nono kowachako gi weche mago mag somo. Kata odoko ni skunde makaluo ne oko timo maber ahinya e duoko mag piny mar joklas 12 manogol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu. Nitiere mor kaluwore gi duogo mag skunde makaluo manotimo maber e higni machien. Moko kuom skunde manotimo maber e higni machien kaka Sawagongo, Kanga, Asumbi kod Orero noyudo duoko maber. Jafwambo mar Chris Owino kolonwa skunde makaluo mabende noyudo duoko maber. Bang' nindo e lum kuom thuolo mar higni mogwaro, thuondi mag Luo Nyanza e weche mag somo ne ochiew kendo twaro e duoko mag penj ma joklas 12 mane ogol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. E kaunti ma Siaya, sulwe machon e weche mag somo Sawagongo High School ne ogoyo agoggi kaka thuondi mag somo e kaunti no bang' keto minsko mar 9.6 kendo kawo lemo mosebedo kawo ma kod skund yawuoyi ma Maranda kuom higni buora mokalo. Maranda ne ogoyo badgi piny kendo rwako thuolo mar 2 bang' yudo minsko mar 9.5. Maranda kata kamano pod nigi nyadhi tok yango ne gidhi tero jopuonjre maromo 567 e mbalariany. E kaunti ma Homa Bay, sulwe mag skunde yawuoyi mag Mbita, Kanga, Agoro Sare, Orero Boys kaachiel gi mano mar nyiri mar Asumbi Girls ne orieny kor boche, ranyisi makende ni thuondi gi oduogo e wang'e. Skund yawuoyi ma Orero ochamo nyadhi bang' yudo minsko mar 9.9. Mbita High bende ne otimo maber to keto minsko mar 9.2 e kinde ma Asumbi Girls jopuonjre 5 ne oyudo grade mar A mochung' tir. For the first time after some many years, we have an A in English, which has always been a challenge to our school. We have always been going there, but English has never gotten an A plane. And we are excited about it. We are excited about our results. So far, we are at 10.2. I think so. Alwora ma Kisumu bende opong' gi mor, ilo kod sunga bang' jopuonjre mag skund yawuoyi ma Maseno maromo 48 yudo grade mar A mongirore. When we are trying to compare last year's results and the 2022 results, we had 20 airplanes in 2021, 48 airplanes in 2022. A-minuses were 74 in 2021. It improved to 133 A-minuses, and the B-pluses we had 116, and then we've gotten 141 this year. The mean score has improved from 8.8 to 9.6. Maseno ne oyudo mean score mar 9.6. Skund yawuoyi ma Nyambaria e kaunti ma Nyamira bende ne oduogo gi mafua bang' bet e koyo kuom thuolo mar higni malach kendo keto mean score mar 10.89. Magi timore kata odoko nitiere ng'ur ni skunde makaluo ne okotimo maber ka ipimo kod skunde mamoko e gwenge mag Hoho mar Okak kod Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.